your demonstration. Tunaelewana? Jotelo kod joera magazimio One Kenya Alliance e gwenge ma Kisumu odhi nyime kod ng'anyo makwedo tend Kenya Kwanza. Ng'anyo makamano kata kamano nochwe orocho koda karomo mane otelne kod jadito mag duol matayo tudruok men Communications Authority mar twak e wi ratiro mar jonyiepo kod joti gi mwandu e pacho kaendi. Kwa kanyo ni MCAs mag od bura ma Siaya opedho paro mar twak e od bura ka gigeto golo oko e apis jatend migawo mar P Dr. Julie Caroline Onyango. Jakom komiti mar P e od bura ma Siaya Justus Oguta emopedho twagno e od bura ka gitudo jatend migawo no gidhi ataro gi dwaro mar katiba. Oguta wacho ni jatend migawo no osetiyo marach gi apisi nyaka ne miye lemono kendo ni gin kod neno moromo duoke pacho. MCAs makwan gi romo 39 e kind 42 opuodho paro no kendo od bura kiny no twagi e wach no kendo. At the moment, there is also a borehole over you said treasurer elect. Kwa kanyo ni miyo moro no ywak kadiel e nyim doho ma Machakos kuma ne onego somne bura matude gi nek mar nyare ma jahigni 2. Miyo no ne omoro ywak kapok bura ochakore kendo nochuno jang'ad bura mondo miye thuolo mar dhi yudo thieth. Jafwambo marwa en Judith Omondi miyo ler mar wachni. E laro mar doho ma Machakos, miyo ma hike ni e diere ma huyang kaka Mary Mukulu ywak kadiel. Ywak mane omiyo galamoro ochokore oko mar doho no mar neno gino madhi nyime. Nilikuwa nimekuja hapa kotini lakini nikaona kitu ambacho sijakiona, maana kuna mtu analia mbuzi. Sasa ni maajabu maana vya kusikia kwamba watu ubadilishwa wakaanza kufanya namna hiyo. So ni mara yangu ya kwanza kuna vitu kama hivi. Mimi siombi ikuwe namna hiyo. In case kama alikuwa ameletwa kwa sababu ya kesi ya mbuzi na kondoo, anavaa hiyo kitu angekubali mapema ili asifikie hiyo kiwango. Kama ni mtu ametoa jasho yake akitafuta vitu kama hizo mbuzi, ng'ombe na zingine, mtu hafai kuchukua kitu akule jasho ambao sio yake. Hiyo sio mzuri. At least mtu alidhike na ile yake amefanyia, ile ametolea jasho, hata Biblia inakubali hiyo. Kwa hivyo kila mtu mahali ambao mtu ananuia kuchukua kitu ambao sio chake agome mara moja. Watu wanasema ati asijui alifanya na ni makosa, sijui ni nini inatendeka. Mukulu ne ochope nyim doho kinyima kawuono kuma ne owinjo somie bura matude kod nek mar nyathine ma jahigario kod nus. Kata kamano, mana dakika machuok to ichako bura ne ogolo ywak kido mar diel oko mar doho no. Jaod Mukulu ma bende ne obiro kode e nyim doho ne okwayo doho mondo miye thuolo mar tere yudo thieth. Nipeleke hospitali anipewe tolea ya kumrutisha. Wachni ne ochuno jang'ad bura Margaret Muigai mondo migi thuolo mar dhi od thieth. Orders that I had issued were warrant to the accused person and the notice to show cause to the surety are withdrawn. The accused person is in court but outside due to medical condition and is released to be taken to the hospital. Kaluwore kod lipot mar bura mane ochwal e nyim doho no ma Machakos, Mary Mukulu ma wuokie kar dak Mambe ne en achich nek mar nyare ma jahiga 2 kod nus ma ikoni ne odeyo tarik 20 dwe mar achiel higa ma okalo. Ne owuok oko kod rambun mar siling 500 kendo bura no ne owinjo talo odiochieng' ma kawuono gino mane ok otimore. Bura no ichan winj kendo tarik 27 mar dwe mar 4 higa ni.
Judith Omondi, Ramogi TV. Kwa kanyo ni governors koro golo ywak ni deko mar omenda ma ichwalo negi osemiyo koro gisiko mana gi kao hola mag bengi mondo migita gondo counties go eko. Romo mar governors mag counties manoluoro nam Lolwe, Elreb, governor ma Kisii, Simbarati kod ma Migori Ochila Yako. Ywak ni tend counties kidek podho ka sirikal mamalo ok owuok oko mar konyogi. Romo mar 11 mar Elreb dhi nyime county ma Migori. We are expected every month to, in a timely and efficient way, pay salaries, pay for services rendered, and ensure that everything runs smoothly. I want to confess that with this kind of behavior by the National Treasury, it appears that they do not wish counties well, they do not wish that Kenyans are served in the quality and quantities that they deserve to be served. As I speak today, we are grappling with the challenges of providing affordable and quality health care. The common citizen is awaiting, and many people, they don't know that money has not been released. Is that the governors, they're not doing anything. That's the unfortunate thing. Again, we are in realization of the hard times, financial hard times, including the national government. But then the government itself is ongoing. It pays salaries. To civil servants. Us back in our counties, we are not doing anything. Kwa kanyo ni jagoro machon mar KANU Nick Salat kawuono donje duond buch UDA. Oluwo ndach jotelo mamoko mowuok Kaluo manoriwore gi duond bura odiechieng' manyoro. Salat owacho ni oriwore gi UDA en wuon maonge ng'amochune. Ne otelo ne jakanyo mamoko mag duond burano moting'o Betty Adera, Frank Bogo e kind mamoko bende. Jagoro mar UDA Cleophas Malala norwakogi kowacho ni ok giketho duond buch KANU mak mana ni jokanyo mag KANU emoriwore kodgi. Omedo seyo ng'anyo mar Azimio madhi nyime gwenge moko pacho kae. You're good to go? Delewa KTN. KANU Nairobi branch chairperson. On my focus when I took over office as Secretary General of UDA was to ensure that I build UDA to a party that is going to be admirable across Africa, a party that is going to have a national face, a party that is going to accommodate all Kenyans. All walks of life in Kenya will come and join our party. This is just a process that is yet to achieve its climax. Today, members of the KANU party have felt that UDA party has got unique attributes that have attracted them to us. Nobody has been forced to come here. We are here on our own volition, and therefore, once that rallying call that we had as a party was lost, we couldn't wait. So we've decided that the party of choice that we will join, and don't look at this team alone, SG, we are many. These are only a sample of the people who are willing and ready to join you. And given a chance, you will see a big number of KANU members who are willing to join UDA. Kwa kanyo ni japiem mar nyamburko mag Safari Rally Maxine Wahome okwedo ketho mar nek mar jaera ne Asad Khan e nyim doho. Kokalo kuom okil mare Philip Murgor, Maxine owacho ni Khan ne ohinyore owuon ka notemo turo dhot mondo mine ochopi kama ne nyadendino nopondo kane gigwandore. Maxine koro dhi bedo e od ang'ech mar jela ma Lang'ata Women Prison korito dok e doho kendo tarik 21 dwe ni.
Hai wadhi yu moro machuok ka endi Ramogi TV pod wan gi weche mang'eny mobro kelo iru ka endi aneno ka weche moko ntiere muoro ujumbe moko wuoro 2-3-6-00 Ramogi an Pastor Omondi Otiche mar ge monyinyore mos na jaoda Sara Atieno gi John Odua Sara Omosi kanyo gi jaodi ma Pastor Omondi ro kamana ahinya wuod Nyakach an Abdala mar Katito kare en adier ni ka ruedhi ariyo dhao to lume marumo mana adier wuod Nyakach Ano gweno olema jakatolo umbija neni yo makare kan Kibira Makina Kenya chomo kanye nikech uchumi otamo wangwa MCA Ouma Sela wuoda Sembo Kale wacho ni Ramogi more maber to koth ema chue Asembo pacho yo baba koth tingeni mana gweth odhi yo daka moko matin koduogo to pod wadhi mbele gi weche manyien. Sasa unaweza jishikia sachet fresh ya Blue Band Original gramu 15 ni 10 bob tu, halafu ya gramu 30 ni 20 bob pekee. Blue Band, jishikie size poa kwa bei fiti. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Kenyans are winning big on shopbakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shopbakey.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shopbakey.com. Ni ang'omiyo ne weyo tij kompyuta duogo loso nyiri. Ineno tij kompyuta kaka timo kono beni we. Kapo ni idwaro mondo biano bed mangima tapki, uge dalani mondo idhi. In maber kod mattress mar Johari 5x6 Addix Thermos 1.8 liters Recon Cushion ceiling 490 Copia Harden T-An 10 liters mabiro kod sukari kila chiel manono kowuok Copia kalam muma manyien pan mar chapat kod mwandu mamoko e nengo mogonyore Copia maisha rahisi. When we started the interview at about 30 minutes past 9 on a Wednesday, then you could see the level of preparedness in that you guys the had. team. Yes. It was then the following day that I received the call that entirely changed my now coming to Royal Media Services. This coming at an election time, the demand will be huge. It's going to be insane. And immediate deployment to the Bomas of Kenya, that is the National Tallying Center. Yes. All eyes were nearly there. Yes. Prayed for it. Therefore, and happy that I am where I am. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, on Citizen Digital app. Erokamano kuom kit Ramogi TV ka wadhi ane mbele gi weche manyien ni ng'at achiel nyo negi ka jamni maloyo 200 bende okwale gwenge mag Nyanduat mar Hoho mar Okak. Maendi biro mana ndalo 3 kende bang' piny owacho kokalo kuom migawo mar arita ma pacho kaendi chako yanga tielo mar 2 mar apedha ne jokuo jamni e gwengego kama kuo jamni pod ntiere mang'eny. Lydia Okeyo miwa ler mar wachni. Chieng' Jumapil jumani piny owacho nogolo chik mager ne jokuo jamni e gwenge mag Nyanduat mar Hoho mar Okak. Chik mane geno ni dhi konye kedo gi njore mosebedo kotimo newa e gwengego.
Piny owacho nochiko jodak mag gwengego modakie hoho, rogo kod kuonde ma jonjore thoro pondoe mondo daro wuog kuondego mondo mi ochiw thuolo mar kedo kod jonjorego. Juzi serikali wanasema tunaanza operation. Na hiyo operation sijui ametushikilia Pokot wa uwe sisi ama nini? Ama operation ni wanafanya nini? Tunasikia tu operation iko. Lakini sijui hiyo operation iliundiwa na kufanyiwa nani, na saa hii watu inauliwa kama maumbo hapa. Mnataka watu aishi mpaka lini? Watu wetu imeisha, mabwana imeisha. Ama mbadilishe hao wawisi kuwa jeshi ya Kenya. Ndio kila mtu atoroke achue ya kwamba kuna jeshi hapa. Kata kamano, udhiambo matichario jonjore momandre gi lweny nomonjo gweng' ma Kagir e gwenge mag Baringo manyandwat kendo onego jago moro ma jahigni 44. Bang' nego jago no, jonjorego noduogo kinyi ma kawuono kendo lal gi jamne 209. Huyo kijana anaitwa Kakuka Kuroro na jamaa ikawawa tu namna hiyo, na alikuwa anauliza ng'ombe yake. So sisi kama wakaji ya Kagir ama sublocation eneo yote tunasikia uchungu sana. Hebu angalia pale watoto wa shule. Kama inawezekana hata mtu hurumie tu kwa ajili ya hao watoto. Kwa sababu hatuna mahali pa kuweka. Kama hao watoto ingestahili kumeswa, tungemesa na kutoroka. Jago no chwad magina nyadinoya gi jonjorego mabang'e no lal kochomo sub county Matiati. Sijui watu wakaji ya Kagir atakaje. Kwa sababu tumesikia amebom a group kwa kichaka hii. Nyinyi kujeni kweli wajemeni serikali. Kujeni kweli. Kama nataka kwa watu yako, iko sheria nasema na maana hii. Linda mtu na mali yako na mali yake. Sasa kama iko right wapi kweli kuwa mtu na mali yake. Mtu uliwe, chukua mali yako. Sasa iko right wapi kweli wa Kenya. Okinyi makawuono, jonjorego nochako monjo gweng' machemoro ng'ion, Baringo South, kendo lal gi jamne makwan gi okong'e. Serikali, sikieni sauti yetu. Sikieni mali yetu. Tumelia kutosha. Tumelia mpaka maji ya tiriri hakuna kwa hii. Na wamama wanyongwe ambaye hata ujui kutoka leo saa hii Jumatano tarehe 15. Sijui watu wakaji ya Kagir atakaje. Jodak e gwengego koro nigi midhiero ka penjo mathoth medo nyuolore e wi tim njorego ahinya te seche ma kora pedha dhi mbele e gwengego kama ling'ling bende lieko ni kata ma jatend migawo mar arita ma pachoka Kithure Kindiki bende podogo tach e gwengego. Tulikuwa nafikiri hii serikali yetu ya Ruto angetusaidia ili tukae tupate amani, tukae kama watu wengine. Sasa tumekaa kama nyani ambaye wanaishi msituni, kila wakati ni stress. Kama rais yetu Ruto, tusikie sisi maneno ya hii ya pandit. Wakati ulisika ushukani, ulisema siku 100 nitamaliza maneno ya pandit. Kwa sababu pandit ameisha area hii kwa muda. Ni kama tu kuna sijui kama kuna kitu yenye kuna kubaliano na serikali kwa hii maneno ya wawisi na hao ama ni kwa sababu gani? Hatuoni majibu, hatuoni usaidizi yote. Shida iko wapi jamani? Mtu ambie tu hakika. Sababu hata tumechoka kabisa. Tumechoka kwanza, hata mtu letee madaktari ya kichwa tu. Atupime. Tumekuwa na stress mingi. Mabire seche mamoko kuom jodak e gwenge ma Laikipia bende koro osechako dar e gwengego kaluwore gi luoro ma koro makogi. Kwa kanyo ni achije ariyo ma itudo gi monj mar jofwambo e boma ma Homa Bay otwe remand bang' rem chulo rambun mar siling 200,000 moro ka moro. Achijego magin Robert Ouko Ouma ma ong'ere gi nying mar Barga kod Wycliffe Agola Wasonga ne ochopo e nyim jayal bura Julius Nengea kendo ne gikwedo ketho 5 duto manosomnegi. Achijego itudo gi ketho mar monjo jofwambo moko 9 e kaunti ma Homa Bay kendo nonro margi to pod dhi nyime.
Kwa dhi mbele ni jodak e gwenge ma owino Uhuru e kar chung' od bura ma Jomvu man Mombasa ne obago ng'anyo mamuol e dho doho mar apil Mombasa ka giseo doho no kuom kawo thuolo malach kapok ong'ado buchegi. E bura no jodak dwaro chudo nikech tuoche ma gin go ma gikoni ne gigamo mana bang' gedo mar kambi moro e alwora ma gidakie ma giywak ni golo iro ma ni kod kwiri mager kendo marach ne ngima. Jafwambo maro ma Joja oko miwa ler mar wachni. Ne en ng'anyo mane obagi gi jodak ma owino Uhuru bang' doho mar apil Mombasa e thuolo mar ariyo chwalo odiochieng' ng'ado buchgi no nyaka chieng' tich abich tarik 17 dwe ni mar adek. En bura mane oriko oseng'adi higni 2 mosekalo gi doho mochung'ne weche mag alwora, to kata kamano jogo mane odonjnegi ne oringo dhi e doho mar kwedo ng'eto makamano e doho mamalo mogik. Nimepoteza watoto 4 nikizika. Bibi mwenyewe nimezika. Nina uchungu sana kisa kesi inaahirishwa. Kwangu mimi nasikia uchungu sana. Nataka haki ifuatwe, kila mtu apate haki yake. Kiona kama hapa, wengi ni mayatima, wengi ni wajane, wengi ni wagonjwa, wengi wamebaki na ulemavu. Ni kwa sababu ya ile sumu. Na mpaka leo tunaambiwa inaahirishwa. Mtoto hata kwa mfupa zake za mguu zilikuwa zimeenda hivi. Imenigharimu sana ili akandwe hizo mguu hazijakuwa sawa sawa paka hii leo. Kata bang' chwalo burano e doho higa 2016 gikoni en midhiero ni oganda mathoth osewito ngimagi kaluwore gi tuoche mane gigamo nikech kwirino, to nyaka sani burano pok orumo. Judges wa Kenya mnatuudhi na mnazidi kutuudhi. Kesi za ushoga mnajua kupitisha, lakini ya Owino Uhuru inachukua miaka 14 tuking'ang'ana nayo. But judges, you are letting us down. Imechukua miaka 2 apili kesi wanaipostpone wakipostpone. Ingekuwa ni kesi ya matajiri wangekuwa shapata ridhaa mara moja. Tuangalie lapset, watu wamelipwa. Kuna wanawake ambao wombs zao zimetolewa, hawawezi kuzaa. Wanangoja haki kutoka kwa wale ambao walishiriki katika kuwaathiri afya yao na mazingira yao. Koti ya London Environment ilitupa haki na tunataka hiyo haki. E bura mokwongo mane ong'adi higa 2020, doho ne ong'ado ni jodak go chul shillings bilion 2 kaluwore gi midhieche mane giyudo nikech gamo muya mane ni kod kwiri mikoni ne orocho ngimagi. Owino Uhuru! George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Wadoga ni mbaka wa mokwongo ni jatend piny Kenya William Ruto ne okone oganda jo Kenya mondo kik gibed kod luoro mora mora e wi ng'anyo mobagi kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Jatend piny mane olosi romo mare gi jotelo mawuok Trans Nzoia wacho ni Azimio nyaka luw mana chike ng'anyo makamago kendo kik giroch ratich oganda kata dichiel. Walter Nyambaga miyo ler mar wachni. Ka olose kar jot ma jatend piny e boma Nairobi, jatend piny William Ruto okone oganda jo Kenya mondo kik obed kod kibaji mag ng'anyo mochan kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance juma biro. You cannot tell us that you have another set of laws that you make in your mind and pass in your thoughts, and you want to tell us that you are above the law, that you do not recognize our constitution, that you do not recognize the laws of Kenya, that you are above the law, you have your own set of laws that you have made. Ruto nyiero kweth mag Azimio e kendo ji Odinga kod Lange mondo tude kod obile kinde mag ng'anyo e ka okoni ratiro mag ng'anyo mamuol en ratich oganda mak mana ni mwandu tok noyie mondo kethi. And you must tell my good friend Raila Odinga, you cannot, enough is enough. You cannot continue to blackmail the country. And we have no problem with you organized demonstration. But please, it is your responsibility to work with the police to make sure that the rest of the citizens of Kenya, their lives are not disrupted, their property is not destroyed, their business is not affected, they can go to work, you can carry out your demonstration. Tunaelewana? Jatend piny mane oten kod jalupne Rigathi Gachagua, spika mar od bura mamalo Moses Wetangula, jatend jotend migepe Musalia Mudavadi, gavana mar Trans Nzoia George Natembeya, e kinde romo kod jotelo mawuok e kaunti mar Trans Nzoia, okoni oonge kod thuolo mag siasa mag pesa boro. You want to tell us that you have your own set of laws that you enforce through ultimatums, demonstrations, that you enforce
by force and blackmail, using chaos and violence. It cannot be the case. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua opuoyo jotelo moyie tiyo kod Kenya Kwanza kaka nyayo dongruok. Tungetaka kuuliza kaunti yenu pia watu wafanye ukulima, wafanye biashara na waendelee na mambo yao. We will have to work with William Samoei Ruto. Na hiyo ndio ilikuwa earthquake. Hatuwezi kujitenga kutoka kwa serikali. Put sectarian politics on the back burner. Governor Matanso ya bende okonigi siro William Ruto maneno ni piny owacho chopo singo mare ne jopiny. Na wakati tunakuja hapa State House, kuna wale ambao wanataka waifanye onekane kwamba ni kitu mbaya, sijui mmepeleka tumbo huko, sijui there is no development in State House. Na wale wote ambao wanasema there is no development wanataka kuwa marais wa Kenya. Sasa hii wanataka kuwa rais tuwafanye nini? Sisi tumekuja hapa maana tunajua kwamba 85% of our revenue inabaki kwa national government. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Donja na weche mag ohala ni atamalo 90 mar chenro mag gach reru manyasani miluongo ni SGR sani ni e lwet kambi mar reru mar Kenya Railways Corporation. Jata tije mar Kenya Railways Philip Mainga okone komiti mar od bura ni chenro mar chiwo SGR ayanga ne sirikal biro rumo kachopo higa mar 2024. Mainga olero ni od bura ne kambi Kenya Railways osegoyo kang jiwo ohala mare kuwuok e lal mar siling bilion 9.8 e komenda mar 2018 nyaka 2019 nyaka lal mar siling bilion 4.2 e komenda mar 2020 nyaka 2021. Railway systems are supposed to spur economic growth of our country, really not to make profits. And if we dwell on the profitability chair, we want to go back and see the kind of industries, the kind of support mechanism that we have given our agricultural sector, our industrial sector, our manufacturing sector, because you look all over the world, railway systems and their books and their assets, long-term assets, but profitability may not be the case at all times. I'm not saying we are not supposed to make money, but I'm saying railway systems all over the world are meant to spur economic growth of our country and support the pillars of the other economic involvements and commitments. Thank you, sir. Medruok e nengo mar modhi nyamburko kod siling 2 e lita ka lita koro medo pek mar ngima ne jo ohala matiyo kod mwanduno. Kaka ripota marwa Edwin Okoth leronwa, medruok e nengo mar petrol kelo pek ne oganda duto kendo yore mopogore opogore be. Nengo mag modhi nyamburko madhi tiyo nyaka tarik 15 dwe mar 4, piny owacho ne omedo nengo mar petrol kod siling 2 e lita ka lita. Ma koro choro nengo mar petrol nyaka siling 179 gotongla 3 e boma ma Nairobi. Nengo mamalo mapok ochope ga nyaka nene. E boma ma Kisumu, petrol lita 1 en siling 179 gi Simon, Migori siling 181 gotongla 1, Homa Bay siling 180 gotongla 3, Siaya en siling 179 gotongla 8. Duol mochung' ne tayo nengo mag modhigo kod teko sitima EPRA ne omedo nengogo kata bang' yango ni nengo manonyiewogigo kowuok e pinje maoko ne olwar kod 2.5. Diesel ma itiyogo e tingni mapuro kod jamburko mating'o sigo kod jowuoth ne ok omed nengone, kama koro lita 1 pod idhi us mana siling 162 e boma ma Nairobi, siling 164 gotongla 3 Migori, siling 163 gi Simon Homa Bay, ka Siaya pod idhi us siling 163 e lita ka lita. Sani koro medore nikech subsidy mane sirikal miyowa sani koro onge fweny, kendo wakia ni dwe ka dwe biro bedo kama nyaka karang'o. Omiyo wamedo kwayo jotendwa kata mane wayiero manie bunge, jotendwa mane wagonegi ombulu mondo wuog oko mondo okonywa e weche mag ngima mamedo bedo matek. Nikech sama fuel odhi malo kama, to gik moko duto mitiyogo e matatu dhi malo. Spares medore, mitiyogo e matatu nengo telo medore, gimoro amora mabedo related gi wach mar mafuta biro dhi malo.
gik fuel oketho gimoro amora, nengo gik moko medre, be chiemo ni malo, wahinyre ma kaka watimo onge. Nyithindo be koro sani ok skul okwamo ka geche be koro onge, fuel omed ma kaka geche ring tek. Kaka sani nyithindo dok dala, wan ok dwa med fare nikech jonyuol oro fix fare, to wan wawegi omednwa fuel makoro wakiane watim nang'o. Sirikal wakwayo donjie e wachni tafadhali. Moro medo kaka wanyalo yudo mogo be onge, to fuel no kaka medo no emo miyo wanyalo yudo mogo. Wach mogo no litnwa sana. Medruok e nengo mar petrol dhi hinyo weg apiko matiyo kode ting'o jowuoth kod osigo ma itere chiche. Okang' ma medo nengo mag chiegni mwandu duto ma oganda nyiewo. Apiko bende en achiel kuom ohala ma itimo kod jogo ma yuto gi ni piny. Piny owacho kata kamano oseketo winjruok kod kembe ma uso modhigo kowuok e pinje mag Arabia, kama ibiro kel modhigo e yor gowi ka ichulogi bang' dweche 6. Mano okang' ma igeno ni nyalo kelo fuong'ruok. Kambi mar Saudi Aramco biro kelo diesel kod mafuta mar taya, ka Enoch biro kelo petrol e thuolo mar jumbe 2 mabiro. Ber mar winjruogno igeno ni biro chako mana neno dwe mar 4 higani. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. In 2011, I decided that I was going to have a vasectomy. A lot of my friends, when I tell them, oh, I did vasectomy, and they're like, wow. It looks like you're impotent. And I'm like, no, I'm not impotent. The only thing they do in vasectomy is to close up the tubes that carry the seed. My advice would be to the young people who are getting married, sit down with your spouse and discuss all these possibilities. What if it doesn't work out? Can we go that road? Discuss it in advance. It's nothing shocking. It's a normal thing. It's a normal occurrence. It's a normal happening. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Sasa unaweza jishikia sachet fresh ya Blue Band Original gramu 15 ni 10 bob tu, halafu ya gramu 30 ni 20 bob pekee. Blue Band, jishikie size poa kwa bei fiti. The health benefits and go mang'eny. Gini oting'o protein, calcium, fiber. Kar fiber no konyo kar digestion gi antioxidant. Akipole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance,
alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kain gi okumba mar boda boda mari kata kama sira ojuki one kodi kiki baji goi bang masira yudo okumba mar bima boda ne boda boda ni kawuono e nengo moyweyo mar shillings 500 kende D*487*4# mondo mi yud bima boda. Bas, wadonja ni weche mag tuke ni jokanyo e sekta mar tuke golf